And they cornered them at a place called Car Wash area. Jopiny onego achije ariyo mitudo kod kuo mag ang'enge alwora ma Car Wash Manyata Kisumu. Liko pale Shakahola, ukienda upande wa bridge kuna makaburi hapo, kuna dhehebu lengine hapo. Dwaro nitie mondo sirkal omed kwan apisaza mag arita ne thiro puonj mobama makelo tho mochako chier kendo Kilifi. The County Assembly of Bungoma should move away from infighting. Duol makedo kod mibadhi nono MCAs auchiel ma Bungoma ma itudo gi mibadhi mar milion 144.4. Wachigni nya koramogo jongo nyalo tudri kod namba mar 3 bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui maro mar Facebook gi YouTube. Machigni nyinga en James Opondo. Achije ariyo negi kod jopiny kar dak ma Car Wash Manyata boma ma Kisumu kinyi ma piny orugodo kawuono bang' timo monj e od jadak moro e boma no kendo kwalo mwandu mopogore moting'o televisen, masinde mek sitima, wuoch kod simbe ariyo. Kata kamano adek kuom achijego to pok oyudi kendo nonro margi dhi nyime ka ariyo manonegi to ringre margi nosechwale kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital jalup osipediete Sendo Bilama Central boma ma Kisumu kane wuoyo kod jofwambo wacho ni pod gidhi nyime mar timo nonro ewi wachno kendo achije mapok oyudi imanyo. Bende ojiwo ni gidhi neno ni arita e boma ma Kisumu obedo makare. The residents raised an alarm and they pursued these robbers and they cornered them at a place called Car Wash area where two of them were fatally injured. The bodies were removed and taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary awaiting identification. 3 of the robbers managed to escape. As I'm speaking to you, they are being pursued by our officers, and I wish to assure the public that the police are doing everything at our disposal to ensure that we bring these culprits to book. We wish also to advise that the public should not take the law into their own hands in respect to such incidences. Ndalo matin bang' yango din makochi alwora ma Binzaro mayudore Chakama kendo kelo luoro ne jodak makanyo, sirkal mamalo ikwayo mondo omeda apisaze alwora no ma Chakama kod Shakahola mondo ochung dinde makochi kendo geng'o tho machal kod mago. Kalore kod MCA Adu Samson Kihindi Zia wacho ni osebedo higni mang'eny nyaka ne sirkal lok alwora mar Chakama bedo district. Kata kamano nyaka sani thuolo mar jalup commissioner pok oyudore. Ojiwo ni ponono ni sirkal maduong' dwaro tieko dinde makochi alwora no nyaka lok ruoth duto kendo kata ruodhi duto kendo yiero mar jalup commissioner otim gino mabiro kelo arita makare ne jodak e alwora no. Kuna dhehebu moja liko pale Shakahola, ukienda upande wa bridge kuna makaburi hapo, kuna dhehebu lengine hapo. Huyo mchungaji huyo naye yuko katika hiyo hali, na hii sianzi kuizungumza, nilizungumza kitambo. Hakuna ofisi ya serikali ndani ya hii Kilifi County haijui hilo swala. Kama serikali inataka uovu kama huu pengine tuweze kupunguza, waweze kuallocate hizi nafasi kwa wale ambao wanastahili kule ile sehemu. Sasa saa hii ni ombi kwa serikali. Murkomen ambayo wewe ndio waziri, hakikisha kwamba saa hii unatuletea SCC mpya katika Chakama division, halafu Bof assistant chief, halafu Shakahola assistant chief, halafu Shakahola pia chief. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni sirkal biro riembo e tich apisas mag obila
Ibiro yudi ka donjone yo handi yedhe mamero ji county ma Trans Nzoia. Jatelo no yango ni county ma Trans Nzoia ema otelo pacho ka yo handi yedhe go kamano ema miyo sirikal okawo ting' mar keto kang' ma kamano. Mage timore e kinde maduolo mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji na kada dhi nyime kod apedha ne yedhe go e kor gwenge. From our security sector that some of our officers are culpable, and we will be dealing with them immediately, and we are not transferring anybody. They will be receiving their dismissal letters as they go through their court processes to answer why they are facilitating smuggling of drugs and the distribution of drugs and alcohol, illicit alcohol. Part of ile makataa tulipewa na waziri, alituambia tuingie nyanjani tuanze kupigana na hii mihadarati. The operation yesterday was intelligence-led na tunaendelea. Tumeshika suspects wawili na katika ile hali ya kuhojiana tumepata majina, namba na distribution centers zingine ambazo nikiwa hapa nasimama, maofisa wako huko kwa ground wanaendelea kufanya upekuzi. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi pacho ka EACC timo nonro ne MCAs moka uchiel ma Bungoma ma itudo kod weche mag mibadhi mag omenda maromo milion 144.2. MCAs go wachore ni noriwore mar yudo oraka mag gedo kokalo e kembe mag osiepe kod wendegi. Oraka mar omenda maromo shillings milion 144.2 manogol higni 2 mokalo to nyaka sani orago pok otieki. Wala ambao ni MCS, kazi yao saa hizi imekuwa ni ya kwamba wanafanya kazi wao wenyewe katika makampuni zao, na tunaomba EACC ambayo inayosimamia mambo haya ikaweze kufanya kazi yao katika njia ambayo iliyo vikamilifu, kwa sababu wako na orodha ya wale ma-MCA ambao wamekuwa wakifanya kazi, wako na orodha na makampuni zao. Na sisi kama wananchi ambao tulio wachagua hawa ma-MCAs kuwapeleka ili wakaweze kutuongoza katika haya mambo matatu, tunasimama kidete na kuambia EACC isikaachilie haya maneno katika njia nyingine, lakini wakaweze kufuatilia. The County Assembly of Bungoma ni wao ndio wanafanya biashara na county, ni wao ndio wanatumia mbinu zao, makampuni zao ndio ziko zinafanya kazi, na ndipo saa hivi leo vile tuko hapa, we are telling EACC ya kwamba wananchi wa Bungoma hawajafurahia. Tunawaambia ya kwamba the County Assembly of Bungoma should move away from infighting, because all that they are fighting on does not benefit the common person. Sirikal omise yokum rem keto mise motegno mag rito jogo ma hikgi oniang' kendo neno ni gidak e yo makare kowuoyo kinde nyasi mar chiwo kony ne jodongo e gwenge mag Naivasha. Father Colonel Omondi ma en jatend riwruok moro maluongore ni Ethel Foundation oyango ni joma hikgi oniango ahinya to mane kor gwenge kalo e midhiero kama oting'o rem mag omenda kaachiel kod gigo ma ochuno. Jodolono kata jadolo wacho ni jodongo kalo e sanda mopogore opogore lwet joma ritogi ka bende ijwang'ogi gino ma oseweyogi kod midhiero kama oting'o dang'ni mar paro chiwo siem ne sirikal kuom deko chwalo omenda ma dwe ka dwe ma siro jodongo go. Acknowledge with the pain that the Kenyan government has not adequately responded to the growing needs of the older person. Policies are slow, implementation is lacking, and critical services such as healthcare, social protection remain out of reach for many older persons. We call upon the government not to treat these elders as afterthoughts, but as full citizens. May this care for the elderly
as we celebrated today, may it develop further. As it was mentioned a few times, the percentage of elderly is growing also in Kenya. In Ethel Foundation, as lawyers, we have volunteered to take up those cases on a pro bono basis and follow them up so that we ensure that these old people are living a life worthy of the glory of God. Leo tumepewa zawadi kutoka kwa Father Cornell na washirika wake wa Eleni, inaitwa Eleni. Tumeshukuru sana. Roka huyo madundo kapo kwa dhia yue neno tu mantiere Facebook Sheila Imenza wachoni haneno migago malere kawuoka Migori Gwenga Masagero Suna kamzeo manga wachoni James Opondo Chelsea wadwane ni live kawuoka Leunda Nyamasara Mbita County ma Homa Bay. Dhia yue madundo kikidi mabor ni kech podwani kiwecho modhuro. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile enengo mar sling 405 kende mita kamita. Brick tile enengo mar sling 482 mita kamita to kod roman tile enengo mar sling 517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 auchiel adek aboro adek kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your Skiza tune. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs.
Machiegni kendo nya Karamogi kaunti ma Migori kokalo kuom migawo ma ochung' ne weche mag kit chwech ochako chenro mar reso kit oganda kod timbegi madhi kalale kaunti no ma Migori. Ogeni duto ma odak e kaunti no ma Migori ma oting'o Luo, Kuria, Somali, Kisii kaachiel kod migepe kata duol mamoko biro bedo ka kunywako kanyakla e chenro ni mana kaka Jo Juma miyo lerno kaka ochane gi migawo no e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori nitie kod dhoudi mopogore mag oganda ma osebiro kawo dak kamoro achiel kuom higni mathoth. Gin ogendini ma oting'o Luo ma bende ema kwan gi kod thoth ka iluwo kod mago mag Jokuria ka mamoko gin moting'o Luya, Somali, Kisii, Suba kaachiel kod mamoko. Ogendini gimoro ka moro nitiere kod kiti kod timbegi kata bed ni thothgi osebiro ka wito kiti kod timbegi kaka kinde kalo. Moko kuom kit oganda kod timbegi mag moko kuom oganda osemuony kod ogendini mamoko. Zimeanza kupotea na tunafahamu kwamba zingine ni nzuri zaidi ambazo zingesaidia hata haya mambo yanayotokea sasa hivi kwa vijana. Ni kwa sababu ya kukosa kufahamu mila zetu za zamani na desturi tulizokuwa nazo. Na ukiangalia hata sasa kama hivi leo umeona kuingilia kwenye chakula, watu wetu wamesahau kula chakula tulichokuwa tunakula ambacho kilikuwa ni kina maana zaidi na kina sababu. Dhok ma oganda wacho nyinge ma imiyo nyithindo ka onyuolgi, yore mag nyombo kod mamoko gin mokuom gigo eko ma osebiro ka yango godo oganda kitgi kod timbegi. Magi kata kamano chal ka gima koro lokore kuom ogendini ma opogore. Kwa umri huu nimefika, nimekuta watoto wangu wakiniuliza mambo mengine ambayo nilikuwa sijui. Hata jana hivi nilikuwa nimeenda kwa mzee mwingine ambaye ananishida umri kunieleza jinsi tulivyokuwa tunapeana majina ya watoto. Sio haya leo tunaamka leo asubuhi unaita mtoto Brian, haujui hilo jina limetoka wapi. E okang' mar reso kit oganda kod timbegi mag ogendini mopogore, migawo mar kit chwech e kaunti ma Migori dhi nyime kod chenro mar jiwo oganda mondo dhi nyime kod kitgi kod timbegi mabeyo. Kuna wengi ambayo wako na talanta, lakini haingekuwa rahisi kuinua hiyo talanta. Tumekataa kabisa. Kwa Wakuria kuna culture ambaye imesidi sana hii ya utohara, hatutakubaliana na. Kwa shukuru the county government for having kuja na hicho kitu kama hiki cha sasa. Watu wengi tumekuwa tukilia tunapata wapi nafasi ya kuexpress our own culture. Leo hii imekuwa ni mwanzo. Jodite migawo mar kit chwech e kaunti ma Migori ka otele kod apis maduong' e migawo ni Ngire Rosogwang ochako chenro mar reso oganda kiti kod timbegi ka gibago nyasi mar oganda kiti kod timbegi ka ochakore kod oganda Jokuria. Siku hii ya leo tuko Kuria, tumekuja kufurahia culture yao kupitia kwa vyakula, kupitia kwa madawa, miti ya shamba, yale ambayo walitoa wanafanya zamani. Ngire Ogwang wacho negi chiero mano oganda kiti kod timbegi mag ogendini moketh chike mapacho kae. Owacho ni oganda kiti kod timbegi mahinyo oganda kaka nyange manyiri gin mago bende koro gikono oganda mondo koro were godo. Wiki mbili iliyopita pia tulikuwa hapa Kuria na tulikuwa tunaongea mambo ya kukomesha ukeketaji ya wasichana. Kwa hivyo tunapofanya hivyo tunawaambia culture ambayo ni mzuri wataendelea nao, lakini ile ambayo inaweza kudhuluma hata wanaume hata wasichana hiyo wataacha. Tunawaambia na wanaendelea kukubali kwamba hiyo tohara ya wasichana wataacha. Chiendo ni maji oganda kiti kod timbegi e kaunti ma Migori obiro ma otelo nyasi maduong' mar kit oganda kod timbegi mag oganda Luo ma ong'ere kaka piny Luo ma idhi bag e kaunti ma Migori dwe mar 12 mar higani. Chiendo ma wiye ma otelo ne nyasi ni en odiechieng' mokwongo mar nyasi mar piny Luo. Ogendini mamoko mok joluo biro kod nyasi achiel ma ginyiso kitgi kod timbegi e gwego ma Kuria ka odiechieng' mar 2 kod mano mar 3 dhi bedo mano mar oganda Luo. Mpango ambayo tuko nayo ni kwamba hata hizo cultures ndogo kama za Waluya, Wasuba na hao wengine watakuwa hapa siku hiyo wakisherekea pamoja nasi. So hii ni mwanzo tu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Juma kowuok kaunti ma Migori. Obila e boma ma Kajiado dhi nyime gi apedha ni kuom mag chumbe sitima kod mago mitiyogo e kunyo pi mitimo gi jo hand sikrep. Komanda mar obila
Ma Kajiado Timothy Maina wacho ni giseyudo ywak mathoth kowuok kuom jodak ewi kuo makamano mawachore ni osejimbore e kar dak makamano. Kaluwore gi komandano, apedha mar temo ndhiyo achijego biro dhi nyime nyaka timbego rum e gwengego. Tulifanya operation ya kusafisha mji ya Kajiado Central Township na zile maeneo ziko karibu, na tumemanage kupata wale ambao hawajapewa stakabadhi kamili za kutoka kwa Scrap Metal Dealers Council, na hiyo operation itaendelea kwa wakati wa muda wa mwezi moja ili tuweze kupunguza wizi wa vyuma kutoka kwa manyumba ya wananchi. We are here to ensure that our members are not targeted wrongly, because we believe members in Kajiado Association, majority of them have their Scrap Metal Association licenses, but we believe there is a cartel that is operating without the licenses. That is making that our members to be seen as if they are the one operating illegally. Jaoda mane en jachung kom mar jatend piny Abdubadida Amina Guyo Halake yango ni obiro chung komno mar jatend piny yiero mabiro mahiga 2027 kolose kinde mane oyango dwaro mare no e boma Nairobi. Amina wacho ni joma mine nyaka mithuolo mowinjore marom gi joma chuo ahinya to e weche mag tela. Amina biro laro komno kod otiko mar duond buch Alliance for Real Change. Sisi tumeahidi ukiwa less than 35 years, the coming by elections hizi ambazo zinakuja, tumesema youth yoyote atakayesimama atapatiwa free of charge ticket. Tuko pamoja? Na vile pia ukiwa mama ukivai kwa hizi coming by elections, pia chama imesema itapatiana free ticket. Na bado tutawasupport, kuna namna ambayo tutasaidiana to make sure mpaka mumeingia kwa viti. Today in Kenya, a law bends for the powerful and breaks the poor. We cannot build a nation where rule of law is just a symbol or a slogan. We need a leader that upholds the Constitution, deliver justice for all, and fight impunity without fear or favor. Piny owacho mamalo seketo kenge mag bero kendo jiwo talanta mopogore mag jopuonjre man kod mich mathoth gi thoro lal kaluwore ni gionge ng'ama nyalo mako badgi kendo chwalogi e ong'ala manyime. Koloso e nyasi mar odiechieng' nyiso kido kod mich mopogore e kind nyithind sikul manobagi sikul nyiri ma St. Anne's Sega e kar chung' od bura ma Ugenya. Jatatije ma Kenya Cultural Center Michael Pundo oyango maino magiseketo e manyo rowere man kod michgo e kor gwenge kendo chwalogi nyaka e rang'iny mamalo mar neno ni giyudo thuolo mar tudruok gi ji mamoko machiemo e yor mich mondo omigi mijing'o mar tiyo matek. E kindeno moko kuom josiasa manoyuoro e nyasi no bende nogolo duondgi e midhiro ma koro limbo e sikunde ma pacho ka bang' piny owacho dwoko chien omenda michwalo ne sikunde. Our various talents and appreciate them. Nyathi moro nyalo bedo ni en otimo maber ahinya korka somo to moro bende timo maber talents. Koro wan wacho ga ni kata kadogo ni ber ahinya talents to wi bende kik wil ahinya kod ege book. Education comes first. Nobody will look for, nobody will pay a stupid talented person. So we encourage you to put more effort in your studies, because an educated, talented person reaps higher from their talent than if you didn't have any education. Ewe dicha inyagweche wach siasa mag Sifuna Kiang'ang'o to owachnwa ni golo pesa mondo jonyuol ochak puse to onge jatend luo mawacho wechego. Ipiny ka somo ema tero ji malo, wach arita kwe ema tero ji malo. Sirikal ma Kenya akia nodonjo ohala, iwachonwa mana weche gedo,
weche usuru, lakini ng'ama wacho weche madhi konyo generation mabiro manie skul kumasomo onge. So we have to think twice kaka oganda ni wachomo kanye. Ne kuna mungu jonge kanyo hakwai ni weya tieke kocha kusa par wabruduka gi weche mathoth sa achiel gi sa adek bende pod wan mana kae ka chenro duto mantiere Ramogi biro dhi nyime kaka pile. Ne watimo mos motelo ne lal mar signal marwa ma kane owuok e yamo, kata kamano waduogo full kendo koro wamienjo maber kendo koro wakelo wechegi e yorno mong'ith, e yorno mademba awegi kanyo. Nyinga en James Opondo, joyoma katwenga koch gi pak kunya SDA Church. Ageno ni SDA mar kiche maru okayo machiegni kendo ageno ni ibro tayo yorno makare. Abro miyo utarik nikech nitiere jok mapenja ni to kunya SDA kiche margi chakre karang'o. Kiki edhi mabor nikech chenro magwa pod dhi kaka ochan gi pile.